Tarik 29 dwe mar abich gana 2025 kod abiche odiechieng' onogo ma bende jatend piny William Ruto timo limbe e gwenge ma Kaluo waikore makare mar kelo ni weche manyien mag migago kowuok e Ramogi TV. Arwaki ni machiegni to mokwongo thuond weche. Jatend piny William Ruto ochako limbe mare e gwenge ma Kaluo kaka wuono oyango udi e boma ma Kisumo. Doho okoni jotelo mag IEBC ok nyal go chapa e oboke moyiedhi ma sirkal ka od bura to mi thuolo mar piedhogi. Wayudo ka adolescents man gi a lot of challenges both in school and out of school. Gin gi a lot of challenges. Wayudo ka drug abuse ma etama ji donje yath. Migawo mathieth Migori oyango ni tuo madang'ni mar paro ni malo e kind rowere ma pod nie sikunde kimedo jiw ji mondo yud thieth e osiptande. In gi thuolo mar oro ote machuok e laini maro mar ote machuok ma en 2-3-600 machiegni nyinga Milton Ochieng'. Ten migawo mar omenda koro yango ni gisechwalo omenda maromo siling bilion 22 ne migawo mar somo e pacho ka. Jagoro mongirore migawo mar omenda Chris Kipto ochiwo ler no omenda makamano ochwal masiro chenro mag somo manono e skunde mag primary kod secondary ma jopuonjre dhie to dokie ot kaachiel kod sikunde mag junior secondary. When it comes to a release of funds to schools, we had a budget of 54.6 billion for free-day secondary school education for this fiscal year 24-25, and the schools had 3 terms. So we paid first term, second term, and I want to confirm that we have also on 19th this month of May paid the last amount of 11.6 billion. So we have cleared that amount. And also for junior secondary school capitation, I want to confirm that the budget was 30.4 billion, and we already paid the first term and second term, and now we have on this month on the 19th we paid 8.9 billion. So we have no balance, at least for this year. Jatend piny William Ruto chako limbe mare counties ma Kaluo motelo ne nyasi mar Madaraka matimore Jumapil Homa Bay kaka wuono enie boma ma Kisumu kamodhia udi ma Kasembo kod Otonglo. Millicent Adhiambo nitiere kaunti ma Kisumo kendo watudore kode achiel kachiel. Millicent, kinyalo nyisowa ni to limbe mar jatend piny no ochakore gi kanye to sani en kama nade? Pero kamana inya Milton achiel kachiel kwa wuoke kar gedo magute maningo giot mama Kasembo kuma jatend piny ne oyuore ma oyango utego ayanga phase 1 mani oserumo gi atamalo 62. Jatend piny Kenya William Ruto kane omolo ne ochako kod sidho ayanga kar gero ute maromo 880 e gwenge ma Otonglo e alap ma Kirembe kuma kono oyango ni ogai mar ODM Raila Odinga ogolo eka 3.5 ma ibro gere ute makamago kowacho ni riwruok gi Raila en gino ma dwaro mondo giter godo Kenya nyime ma ok gikete koko maka kod kacha kachiel kod akweda mag dhoudi. Abro teri ir jopiny mane ni kae ndi mondo wakwong wanyane pachgi kapok alero ni gigo ma jatend piny Kenya kachiel kod ogai mar ODM otwake kotenore kod wach makamaendi ma gitime e bomani ma Kisumu. Abro chako kodi king'iyo kamera inyisa ni to kotenore kod wach gedo mag affordable housing kata ute maningo gi oyweyo mo oyaw phase 1 gi Makasembo kae. Inya wacha ka jadak ma Kisumu bereno ka gini en achiel kuom yorego eko makelo dongruok e ngima jopiny kata jodak ma Kisumu koso ininya wacho nang'o? Ni kamera makoni An iluonga Evans Odongo, ajadak ma Kisumu Manyata. Kuom biro mar president wagone erokamano yaw affordable housing. We are very grateful for that. At least it has created job for youth. At least we can get somewhere, we can get some money. At least we can fund our lives. At least we will get spaces in those areas back where these awajgulu. Hey, wagone rais erokamano kuom biro mare. Okelo nwa tije. Okelo nwa ute maendeleo ber face mar Kisumu dhi change, at least slums
wadhi reduce on slums, then ngima wadhi bedo maber. Projects mwacho nodwa launch go pod dhi kelonwa mana tije kaka jodak ma Kisumu mwago erokamano. Asante machiegni ni nyalo wachang'o chagi nyingi? Nyinga en Faith Akinyi, awuok Kajulu. An ago erokamano kuom jatend piny Migosi William Ruto biro ne okelo mor mang'eny e Kisumu County, kendo affordable housing mochako mo oyango kawuono ni bro kelo dongruok mang'eny e county no ma Kisumu kod jodak ma Kisumu. Erokamano. An kachung' ka iluonga ni Nancy Akinyi Nyalenda. Wagone jatend piny Dr. William Ruto erokamano kuom biro yawo ute manengogi oyweyo e kaunti ma Kisumu. Utegi kendo waneno ka utegi biro kelo ne jodak ma Kisumu ka dage mabeyo beyo mopogore opogore. Erokamano. Giluongo ni Kevin mondo kelo nane daka na makazeno kala giza na daka nyakach. Kuna hata kwa majatelo piny nyo development ma yuri kendo yude di medo yudo tiji wakone kwa jatelo. Okay, ani lunga Tom Brian Onyango au ajadak maseme but sani gisani an Kisumu aja manyata gisani. Koro wachi Ruto mar biro mar Ruto konyowa kamae nikech kobiro ogero udi mag affordable houses konyowa improving lifestyle, like koro ogolo slums, ogolo ude but kaka ogolo od chuodho, od mabati, but affordable housing ni kaka benda nyalo chaka wache kendo anyalo penjo Ruto ni en affordable adieri koso ena wach nikech udigi kiwache ni en affordable but an ng'at modak e slums ok anyal biro dak e wiye malo kae 30,000 gi wiye nikech get kacho ndiki 1.5 million nikech janyuolna kaka koro janyuolna samoro en an kata siling 500 e juma to dwe idani mondo ichul 1,000 kata 300 and above. And then wach kendo mantie en ni udigi kaka obiro mo launch gini owacho ni ogero ute 300 kia gi wiye 800 gi wiye but mwaneno tok chop 800 gi wiye mano ta nyala side gi president matin kiko ginen. Asante sana. Kwa majina naitwa Silas Sirengo, natoka Bungoma lakini nafanya kazi hapa Kisumu kwa affordable housing. Nimeshukuru rais, nimemwona amekuja hapa hivi amezindua mradi wetu mzuri. Imetusaidia, imetucreate job opportunity. Kama sisi wana vijana tumetoka shuleni juzi, imetusaidia. Kama kwa mfano badala ya kukaa nyumbani kwa idle tupate labda shida na mikoso zingine, at least inatusaidia, inatukeep busy. Tuna feel free, tunajua imetusaidia kwa kama kwa mfano tumekosa kazi ukikaa huko nyumbani hakuna kitu tunaweza fanya. Imenisaidia kuungana na Wajaluo huku hivi, tumejua tumekaa kama mashemeji na nashukuru sana. Asanteni. Ngamaka omogik. Ginyinga iluonga ni Mercy Atieno Bandani. Agone president erokamano kuom ute momiyowa kaka wan joma tindo wayudo tich. Miyo ma vijende ok nyal bedo tabia moko maricho, giyudo tich ka omiwagone erokamano. Omed mana konyo. Erokamano. Ginyinga iluonga ni Adams, aja dak Mamanyata, lakini agone president erokamano. Mokwongo wan kaka youth sabani gero affordable housing ni wayudo employment. At least wayudo gimoro matin, wago duster, wadok gi sabun ot. Koro mar ariyo kendo, samo ger gini nderni mamachiegni kodwa ka olosnwa. Koro mano gima wagone erokamano. An kuom nyinga iluonga ni Tano Wuor, aja Mgori. Koro ago erokamano kuom tije ma Ruto yawonwa. Miyo ayudo tich mabor lakini ayudo tich. Koro yaw tije miyo wan vijende wayudo tich maber. Ma kapo nochako medogi no pod wadhi medo yudo tije. An agone mana erokamano, gima tiyo kamano.
Erokamano ahinya. Mana kamano Milton, kaka ing'iyo kaendi winjo ka thoth jogo ma ogolo twak gi yango morgi magin go kotiyo kod chenro mag ute manengogi oyueyo gi eki moyaw kaka iwacho ni mag loso nafas mag tije ne rowere kaachiel kod joma mine. Iwinjo ka moko to penjo ni to bende gin affordable kata nengogi oyueyo adieri kaluwore kod nengo mokete mago ma oyaw kendo ma oserumo. Kopogore gi mane kane gi twak ogai mar ODM Raila Odinga oyango kanyo ni gibro tiyo kanyakla kod Ruto neno ni ute manengogi oyueyo gi eki omiyo jopiny ratiro 5 mago mag yudo kar dak maber mowinjore mopogore kod kuonde dak mongore, mago mag yudo thieth makare, yudo peini makare kaachiel kod somo makare. Bende jatend piny Kenya owacho ni gidwani giti kanyakla kod ogai mar ODM sirikal ma manywanda ni mondo gineni gitero Kenya nyime maonge akweda mora mora kaka yor neno ni dongruok mopogore opogore kano tuomo kanyo weche mag yawo kambi mar rego sukari eneno ni chenro mabro tayo kata jogo mabro tayo kembe mag rego sukari gi sani bro neno ni jopur kaachiel kod jotich mag we kembe go eko ochul e wang' seche. Ka okamano abro wegi kanyo kionge penjo mora mora mondo mi wadhi wakol weche gi kod kukugi mondo wang' wakel gi yor adimba e seche mag ang'ich welo kod oimore. Milton kionge penjo to an kuomi. Nyalo mana nononwa ka gin affordable adieri kose en wacha Milset. Erokamano, ka wadhi mbele en ni jatend migao mar teko Opiyo Wandayi okwayo jo Kenya mondo were kod tiyo gi yore mag chweko maketho alwora kaka tiyo gi yien kod makaa kendo gichak tiyo kod gas kaka yor rito alwora. Kolose skund secondary ma Nyiri ma Isiolo e kinda yawo kar gas mar tedo ne jopuonjre skundno, Wandayi noko ni chenro no mageto skunde 11,000 e pacho ka mangima osechaki e skunde 20. Oluo ni dwaro nitiere mondo joket mwandu onywak lwedo sirikal eneno n'oganda kod kuonde tiegruok mag sirikal koting'o skunde odar oweyo tiyo kod yore mag chweko maketho alwora. I am more than confident that through our combined efforts we can be able to bring cleaner, safer and more efficient cooking solutions all corners of this country, benefiting every Kenyan, one school at a time. This LPG infrastructure that we are commissioning today will not only improve the efficiency of cooking within your school, but will also contribute in a very significant way to the health and safety of all those who work and study here. So it's therefore my singular honor and duty to declare the LPG for Public Institution of Learning project at Isiolo Girls High School officially commissioned. Katika public school ya Kenya, we have got about over 11,000 schools. Na tulipofanya online study with the Ministry of Education last year, tuliona kwamba hiyo shule ya 11,000 yote wanatumia 80% of them ni kuni na makaa. Na tukienda mbele kidogo kwa police station, kuni na makaa. We wanted to get rid of hii mambo ya makaa through this LPG. Attorney General Dorcas Oduor chuga put mabiro rango ywaruok mag lope kod weche alwora masiko kalimbo kako kang mate moduoko chien kwan mar buche mathoth mosechwal e doho. Kanowuoyo e apisi mare, Oduor oyango ni gie sani buche maromo 10,000 momakore kod lope ni e doho kama gimulo piny owacho ka 1,000 kuomgi otenore kod kuo mag lowo. Oduor owacho ni gichuogo komiti mabiro neno ani nono buche manie doho matemo duoko kwan no ero chien rango yore mopogore opogore mag gayo ywaruok e kind oganda. Land and environment-related litigation has become a significant bottleneck to progress in multiple sectors. These cases have far-reaching implications. They stall infrastructure projects, deter foreign and local investment, contribute to judicial congestion, disrupt livelihoods, and erode tenure security. We are currently tracking at least 10,581 pending land and environmental-related cases
involving the government. The committee will therefore be expected to work within the following key mandates: review and categorize pending land and environmental disputes involving government agencies, prioritize cases which have significant legal, financial, and developmental implications, recommend practical litigation strategies, risk mitigation measures, and policy reforms. We've been receiving a lot of complaints, particularly the delay in land case matters. We've been dealing with them, some about complaints in the judiciary, but this is also an opportunity to be able to review various pending cases and see how they can be resolved more expeditiously. It not only aids our members, but also members of the public. Wede osiepe kod johera mag jandiko mang'ula Ngugi wa Thiong'o dhi nyime kod oro ote magi makuyo gi lit ne anyuola mar jandiko no mowito ngimane kojahigni 87 e piny Amerika. Ngire Ngugi wa Thiong'o ne en jandiko manondiko buge mane hinyo kwedo timbe ma ok ni kare, kit oganda kamoting'o telo marach, ratiro mag oganda kaachiel kod kido kod timbe mag jo-Afrika. Ngugi wa Thiong'o bende en jandiko moseyudo puoch kod pak e Afrika, ahinya to e Afrika ma ugwe kaluwore kod ndiko mare mong'ith. Ogai mar ODM Raila Odinga kaachiel gi jatend piny William Ruto oywago Ngugi wa Thiong'o kaka jandiko matene manokelo lokruoge manimba e pacho ka, kendo ng'atno ma wechene biro dong' e chuny oganda. Moko kuom buge manondiko oting'o buk mar Decolonizing the Mind, I Will Marry When I Want kod The River Between e kind buge mamoko. Moko kuom jotend kanisni e kaunti ma Migori okwayo josiasa moyier e kaunti no mondo bed kod riwruok ka giwacho ni ok en gima kare ka pogruok e kind jotend siasa ma Migori emomiyo romo mane jatend piny William Ruto ochano Migori kod jotelo odiechieng' ma kawuono obare. Bishop mar kanisa mar Side by Side Joel Amonde wacho ni jotelo ma Migori nyaka bed jogo mohero riwruok kendo kwe mondo kaka weche mag dongruok odhi nyime makare e kaunti no. Amonde wacho ni gin kaka jotend kanisni ma Migori kod jotelo mawuok e sektas mopogore e kaunti ma Migori ne gisebedo kod ikruok mar romo kod jatend piny William Ruto kendo twak kode e yore mag dongruok. Kanyo wabedi sirkal mar broad based manyo jakom baba kaachiel gi rais mar mamwahera ahinya oloso waseneno matunda. Gima nyalo wacho wan kaka jokwath kendo kwa niaba mar jokwath ma Migori ni nyo wan gi geno ni jatelo biro waromo kod soni manyo waseloso delegation mondo wadhi warwake kendo walem kode. Aneno e gaset weche moko matindo ni chalo ni okubiro nikech dhowa ne okubedo achiel, dho jotelo maka. To mano ok ber, wan kaka joyalo, wan kaka jo pastors, ma ne thuolo maber ma rais ne konyo wago nyocho biro kao timo gik madongo kabisa. Koro kane wadwango ni koro okubi, to waneno ni mano tok ber ahinya. Onego bed ni jowagi bedo gi winjruok ma wawacho dhok achiel. Aton Jener ma pacho ka Dorcas Oduoro mako chung' ni ene ma en gamuri kata sil mar piny owacho mitiyo godo e puodho winjruoge ma piny owacho bedo godo. Oduoro kwedo lipode na muri no ne ogole lwet Aton Jener kendo ni kaka piny owacho gisiro lwedo jatend piny William Ruto maonge bagni. Ewi wach duoko piny thuolo mag jotend piny bedo e kom, Oduor noko ni gibiro chiwo duoko no e doho kaluwore ni gin achiel kuom joma nochwali e doho. The custody of the public seal is the subject of Section 28 of the Office of the Attorney General's Act, Caps 6A of the laws of Kenya. This provision stipulates that the Attorney General shall have custody of the public seal of the Republic of Kenya. This particular provision has neither been repealed nor amended in any manner whatsoever. Accordingly, the legal custody of the public seal remains with the Attorney General, and as such, the Attorney General has and retains the in custodia legis of the public seal, namely the legal right to control, protect, and care for the public seal under the Attorney General's charge.
And I am sure that we have had no problem with the issue of the public seal, apart from what is in the papers. And the government is one government. The executive is one executive. We work together collaboratively under the leadership of the President. So we are one. The Attorney General is a member of the executive under the Constitution, and the whole executive serves under the President as one, and we share responsibility. Thank you. Ndalo mano kende bang' duond bura mar UDA riembo Gloria Orwoba kaka Senator mogwel. Orwoba koro wacho ni nogole lemono kaluwore kod bedo ni nogolo e iro mibadhi ma owacho ni chenro matero jo Kenya manyo tije pije ma oko itayo gi jokanyo ma iye e sirikal. Koloso Bobasi e kaunti ma Kisii e kinde chenro mar pogo taulo mag ria, Orwoba noluwo ni jo Kenya ni kod ichwang' kaluwore gi sirikal orem chopo singo mane gichiwo e kinde kampen. Oseo jatend duond bura mar UDA kuom pudhe oko kaka Senator mogwel ka ok giluwo dwaro mar chik. Nataka niulize my president. Wanasema kuna katiba ambayo ya chama ambaye mimi sijafuata. Ni katiba gani ya UDA inasema ya kuwa kama wewe ni mwanachama ya UDA lazima usimame uangalie wa Kenya wakiporwa mali? Ni katiba gani? Ni katiba gani ya UDA inasema ya kuwa kama wewe ni mwanachama wa UDA ni lazima unyamaze kimya ukiangalia ile ahadi yote tulikuwa tumepatia wamama including sanitary pads, ukiona ni kama tulikuwa tunawadanganya? Katiba gani imesema kama mwanachama wa UDA utasimama na upige makofi kukiwa na corruption? Hiyo ni katiba gani? Nataka niambiwe. Rais wetu, hii si serikali ambaye tuliambia wamama tutawaletea. Hii serikali imekuja ikageuka. Sijui kama ni hiyo maneno ya handshake kama nini, lakini hii si ile serikali ambayo tumezunguka nayo. Erokamano kuom medo yiero Ramogi TV kaka tesen mar wang' jowi makelo ni weche manyien kinde ka kinde. Wadhi e yweyo mokwongo to kapok wadhi kanyo, an gi ote ka Milton lunchtime ni kare, an Onyango Jalie ka ntiere Malindi, kaeto machielo bende wacho ni Jaka Black wawe Ruto mondo ti. An Onyango Pastors Kakrao Migori, dongambe okadagi, oti atiya. An Makaluga Japeng achiel mar Abom, aneni eyo makare. Kata kamano an kodi nyaka giko, kaito machielo bende wacho ni luonge ni Denoba Umoja mar Gemgot Regea, aneno Ramogi TV o makare gi Minot Lavenda Akinyi, kendo wechego mag migago ler ahinya. Mark yoro ote mang'eny nya. Clinton Ochieng opasi kawuok Milenye, owacho ni apenjo pesa mar Nyota project sirikal ok nyagnwa, ok pognwa makare. Sawa sawa. Jacob Omolo, Milton amor kod limbe mar Ruto Kaluo, eka dongruoge biro bedo mathoth. Kaeto Jacob Zuma Otiende mar Ojola, Kisumu West Sub-County, wacho ni news choponwa yo makare. Mogik, Jessica kanie dala mar Kisumu, Ramogi neno maler, waneno gi baba wa Walter Ochola kod mama na Juliana Atieno kagintiere Homa Bay China Center. Nyako Ramogi, yena monda dhi e yweyo, kik idhi mabor, podan gi mathoth. Mwezi iko kwa kona, budget iko tight, but Citizen Duka says relax. So get home baking flour 2 kg at 137 from 145 shillings. 3 liters cooking oil at 789 from 1,025 shillings. 2 kg basmati rice at 589 from 767 shillings. And 12 packets of milk at 539 from 588 shillings. Dial star 487 star 5 hash. Choose what you want, pay and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts.
Royal Mabati Factory Limited, dukani achiel kende miyude rang'iny mamalo magoyo itado makare. Yud offers ma wan godo ka ichulo atamalo 40, iyud mwandu molosi chieng'no. Yue mos dala ka wakelo ni nono maonge chudo nyaka e dhot. Gochnwa e 07222 638 83. Tim order kokalo e www.royalmabati.com. Weche kod chike mantie nyaka lu. One of the biggest challenges I find entrepreneurs is they don't know how to delegate. They feel they're the only ones who can do things. Other people can do it. You use your mind to build your vision and to do your strategic thinking and maybe to do the connections. But the team can do it. Imagine they can. There's been a study done that women tend to fear taking loans. A loan, if it is taken for the right thing, is okay. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Adoma ni tim koda arus. To an asingrani kawuono. Ni anabiro biro ngama ber moingo Rajiv. Intema tema matin. Rakesh ni kai. Ene odni. Rit matin. Rakesh? E gweng'wa wan wadakini. Onge ngama nigi jeep mopogore gi Rakesh. Jeep? Jiteo mor ahinya. Nikech giparo ni anatimo arus gi ng'at maber ka. Tadera man ka en ni anatimo arus mana gi jachien maduong'. Machiegni kendo tuo madang'ni mar paro medore kind rowere e kaunti ma Migori ka migawo mar thieth kotenore kod migepe mamoko dhi nyime kod keto okenge mar kedo gi tuoni. Wawinjane mathoth koa kuom George Juma. Migawo mar thieth e kaunti ma Migori kotenore kod migepe mamoko dhi nyime kod puonjo oganda yore mag duoko piny tuo madang'ni mar paro. E dweni mar abich bende koro ketenge kaka mano mikedo kod tuoni. Mae bire kinde mar lipot ma ogol kod migawo mar thieth e kaunti ma Migori yango ni kwan jogo machopo osiptende mar manyo kony ka otende kod tuoni madang'ni mar paro pod ni malo e kaunti ma Migori. Gin gik minyal geng' kopo ni washare wechewa gi jomoko to wanya yudo ka weche ma thago chunywa gi nigi solution. E higa mar 2014 maromo ji 938 ne odhi osiptende mag piny owacho kamanyo thieth ma otudo kod tuoni madang'ni mar paro. Sub-county Masuna East ema ne otelo kod cases maromo 340 ka iluwo kod sub-county Mawendo ma entie kod cases maromo 326. Apisa mochune kedo kod tuochego mok gam ma ong'ere kaka non-communicable diseases e kaunti ma Migori Polo Lik wacho ni tuo madang'ni mar paro sani tiere malo to ahinya e kind rawera pod somo e skundego mag sekondar. Wayudo ka adolescents man gi a lot of challenges both in school and out of school. Gin gi a lot of challenges. Wayudo ka drug abuse mae sama ji donje yath, mae sama ng'ato neno ni maybe en superior moingo parent ne. Koro wayudo ka wan ga a lot of challenges and our community is not taking good care of the adolescents. Kwayo ni ka in gi nyathi ma adolescent to take care of them and also give them opportunity to share issues magin ge korgi. Migawo mar thieth e kaunti ma Migori yango ni e kinde mar higa achiel mokalo cases mag deruok ma itudo kod dang'ni mar paro oseromo 7. Joma kata mana commit suicide is on the rise. Kwa compare dwe mar 4 last year to gi dwe mar 4 this year, wayudo ka nitiere medruok mar ji mobedo reported like 7. Mano nyiso ni ji nigi paro ma luorogi mamiyo ng'ato kawo ngimane. Kwan jopuonj mathoth matiyo kod yedhe mamero ji e kaunti ma Migori ma itudo kod tuoni madang'ni mar paro bende osedhi malo. It requires all of us to come together so that we can face head-on and offer solutions to the challenges of drug abuse, to the challenges of violence that affect mostly these boys. Counseling that goes on in the schools. Every school has a counseling department. But apart from that, we also do have counselors from the
from the government and also counselors from the Ministry of Health, and also psychosocial support institutions that are supported by the CSOs. Medruok matuo ni madang ni mar paro bendo sedhi malo e kuonde mag tich kare kod lipot mogol kod migao mar thieth e kaunti ma Migori. Wayudo ka like a school ma oting'o nyithindo madhi 900 or over 1,000 nigi one teacher ma iluongo ni counseling and guiding, ma be seche moko may not give an adequate counseling and guiding. So our request is nitiere programs mwadhi arrange beleka mondo wakel jopuonj kanyakla mondo wa develop a curriculum. Actually, there's a curriculum already, so we take them through the curriculum and also ensure that they understand the content and they can deliver the content to the students back in school. Apisa mochendo jego mok game kaunti ma Migori Polo likwacho ni ber ka sikunde bedo kod johocho moromo mondo koro kony e kedo kod tuo madang ni mar paro e kind rawere. Still wayudo ka workplace pod wan ga lot of issues, and as a county right now we are doing a strategy targeting on workplace and how to do work life balance. Mental cases gimakelo gin so varied. Mokwongo gin some stresses, ma stress mokwongo nyalo wuok e workplace nikech wayudo ka as adults we spend a lot of time in our workplace. So if workplace is not conducive and not giving you an environment which is appealing, then the mental issues can start and they go back with us to our houses. George Juma, Ramogi TV, Migori. Atamalo 15 mar jok mondi tich e pacho ka odak kuom kod tuoche mag obwongo kama oting'o dang'ni mar paro kaachiel gi paro mathoth ma bende ong'ere kaka depression kod bedo kod kihondko. Marien kaluwore kod Mercy Karanja ma en jalony e chiwo paro e tuoche mag obwongo e migawo mar thieth. Ma nyiso ni jo Kenya ma kwan gi romo milion 3 odak kod chandruok mar tuoche mag obwongo, komedo ni dwaro nitiere mar puonjo oganda kaka ginyalo nyayo kendo kedo gi tuoche mag paro kod obwongo. Kaluwore kod nonro ma ende notim, nofwenyore ni piny Kenya wito omenda kaluwore kod midhiero mag tuoche mag obwongo, omenda maromo bilion 62. Jakom mar riwruog jochiw thieth owacho ni dwaro nitiere mar medo puonjo oganda okenge makare mag kedo gi tuochego. Environment including longer working hours, heavy patient loads, exposure to life-threatening situations, frequent exposure to emergencies, disasters, violence, and existing mental problems. Studies conducted across the world have shown high rates of burnout, depression, anxiety, substance abuse, insomnia among healthcare workers. These health problems will result on the following: that is compassion fatigue, emotional exhaustion, burnout, mental disorders, poor performance at work, absenteeism. As a chapter of the National Nurses Association of Kenya, our mission remains clear: to advocate for quality mental health services, to champion the growth and development of our professionals, and to foster networks that empower learning, collaboration, and resilience. In our country, we lose about 0.6% of our GDP to mental illnesses, translating to about 62 billion Kenya shillings. Migawo mar thieth e pacho ka sani koro nyiso luoro kaluwore gi medruok mar kwan rowere matiyo gi ndawa kod gik miloso go ndawa e pacho ka. Maeri timore seche ma nonro yango ni rowere kod jopuonjre mag mbalariany odonje tiyo gi ndawa asasa. Kanolose boma ma Nairobi okinyi ma kawuono e ikruok mar odiechieng' ndawa mabiro timore Uasin Gishu Ngeso ni, jagoro mongirore migawo mar thieth Mary Mudhoni owacho ni gibiro kawo ndamo mager machik ne jogo ma uso ndawa mageto jopuonjre kod kuonde mbalariany ka rowere kokalo kuom medo ndhadhu e gige ndawago. Mudhoni wacho ni moko kuom jouso odonje ohala ma leses magi ok opuodho ka girwako gige ndawa ma ok opuodhi kowuok e pinje maoko. We are asking the parents and telling them that they are very key stakeholders, that they must help us. We must work together so that we are able to help the future generation, and especially in the reduction
of tobacco use and nicotine use in this country. We have seen many times that we approve products and we give license to merchants who are bringing these products into the country, and thereafter they bring a different product which has content that is more dangerous to the use to Kenyans and many other. Therefore, we want to warn the tobacco industry that we are going to continue with the crackdown. We are going to continue closing those shops. Yuarok mapek nomwoche dho osiptal maduong' ma Kakamega bang' ka laktache mane ng'anyo nogengnegi gi askache ma kauntino chopo e apisi mar Gavana Fernandes Baraza kama ne gigeto chwalo e ng'ul margi. Kane giloso gi jofwambo, laktachego ne dwaro mondo mi omedgi lemo e tich, ondik moko kuomgi e yo mongirore kaachiel kod chopo winjruok mar dokie tich mane gikete kogno ndalo mokalo gi sirikand kauntino. Laktachego mosebedo ka nie ng'anyo kuom ndalo malo 40 oramo ni gibiro mana ng'anyo nyaka chop winj ywak margi. We are going to be on strike until the county government ends their strike, because this issue, if you see, the doctors have left their workstations and currently they are on streets, is because the county government abandoned mediation that was through the labor office. They abandoned mediation through the courts of law, and they have also abandoned mediation in the boardrooms. In fact, if anything, we are even fighting for the rights of the citizens. If you come to hospitals and things are not working, what do you want a doctor to do? What do you want a doctor to do? If equipment is not working, don't expect the doctor to do a miracle. All we are saying is we want things to work in this county so that we can also execute the passions that we went to school to do. We'll only go back to work when all our 3 issues in the strike notice are taken care of. We urge the county to step up and be the governance, to offer the governance that is required to its. Jokanyo e migao mar wuoth komakore kod duol mar NTSA ochako chwalo tiegruok e counties mopogore opogore maduoko piny medruok mar masiche mag apaya. Jokanyogo mawuok e Kisii, Migori, Homa Bay kod kaunti ma Nyamira dhi romo e boma ma Kisii kuom ndalo 3 mar miyo pek weche mag chike apaya mondo mi kony mar geng'o thoye ma masiche mag apayago kelo. NTSA wacho ni tiego jokanyo dhi chakore ayanga e gwenge ma Kaluo kod ugwe mar Kenya kaluwore gi masiche mag apaya monya e alworago kaachiel gi medruok mar mibadhi e apaya ma gwengego. An invitation through ministries, departments and agencies and the county governments represented here, that is Kisii, Nyamira, Migori and Homa Bay. The main discussion is around the issue of betterment of road safety. As you all understand, road safety is a shared responsibility from an NTSA perspective. We are having a candid discussion and a way forward in terms of what role do we need to play at each department so that at least we register less fatalities. Kuna issue ya madrivers wetu. I think vile hii mkutano imeletwa itatusaidia wasome ili wajue. Kitu ya kwanza, safety inaanza na wewe. We have really come afar. Let me agree that as a county and as one of the Kenyan counties, we would like that the government be considerate to us so that we may proceed together harmoniously. I thank you so much for this plan, and we are really happy. So we are glad to join in this forum so that we can see the way forward as stakeholders in terms of reducing the statistics that we have been given today that are worrying. We want to see how we can help one another in terms of coordination and all the activities related to transport so that the levels of accidents and fatalities can be reduced. Kochakore higa mar 2022 nyaka 2024, sirikal oyango ni piny owacho oseloso thuolo mag tije maromo 400 e apise moriwo koda ka ndiko jopuonj maromo 76 e tich kod yawo chenro mag ohala kokalo e omenda mag Youth Enterprise Fund gi chenro mamoko.
Ewi mano, tije maromo 200 oselosi kokalo e chenro mar gedo mar ute manengo gi ogonyore kod gedo mar chirni masani dhi mbele e counties mopogore e pachoka. Jo Kenya maromo 500 bende oseyudo tije kokalo e yor mbui. Piny owacho bende dhi mbele gi neno ni rowere oyudo lony kokalo kuom kuonde tiegruok mopogore. We are also making strides in the digital jobs program, but we've noted in this meeting the potential is much bigger. We just need to get the infrastructure in place in terms of ICT hubs and also not just tidying up that space in terms of the Kazi Mtandaoni program. Our program on labor mobility is on course, 393,000 in the last 2 years. It can be better. And we must follow through some of the issues that have been raised here as bottlenecks to see whether we can make that progress. Jogo makedo ne ratich joma mine ka dwala nam chumbi koni masiche mag rocho ratich oganda osebedo kadhi nyime kalure gi nyao mar piny owacho keto e tim moko kuom chike mageto rakore gi midhiero go. Ka giloso Mombasa e romo manobagi kod riwruok mar mine mar Collaboration of Women in Development, mine gi koni piny owacho kaachiel kod riwruoge mopogore osebiro kanyakla machuogo chike, to kara kamano chikego pok oketi e tim. En gino magikoni osebedo kanyayo masiche mag bembo, monj kaachiel kod nek mag nyithindo kaachiel kod mine, to kara kamano onge okange malong'o ma ikawo mar rakore gachije mitudo kod masichego. Doing a lot with the community on prevention of gender-based violence, on ensuring that women are economically empowered, on ensuring the climate resilience and climate justice. But again, a lot negativity are still happening. We have the policies in place, but now the implementation of the policies. Our policies are not being implemented. I think that we have discussed more on economic injustice, whereby the women are left out in matters economic balance or matters economic empowerment or in matters women empowerment. That is the voice that came out very clearly. We have cultural and religious barriers which are affecting this injustice. And what to do on this situation or this problem is advocate more on advocacy programs and empower more on the community level and create more awareness to these women and create a safe space and sustainable institution where women can get equal access to justice, equal access to economic empowerment or economic services that will enable her to get empowered. Jok ma mine riwruok dongruok mar mine kaunti ma Bungoma koro ng'ur ewi lil matesendo bila ma Bungoma, gino ma koro chuno joma odinegi mondo mi okonyre ayanga ka jowetegi neno. Kane giwuoyo gi jofwambo bang' chiwo omenda ne teseno, jok ma minego eko noywago chal marach mar achije ma bende giwacho ni ok osebed ka irito maber ka girito chwalogi e doho. OCPD ma milambo ma Bungoma Rogers Bosire owacho ni gikale chandruoge ma ka gi kacha kata bed ni piny owacho temo mar bero chal ma tesendo bilano. Imekuwa kidonda suku sana kwa watu wa Bungoma, na ndiposa kama wamama wa Bungoma County mara mingi tumelia tukisema kwamba Mama County awaachilie Rescue Center. Hii kazi ambayo tunafanya leo ingekuwa pale ingekuwa rahisi sana, sababu inabidi sasa wamama wajitoe kutoka kwa mfuko yao ndiposa wasaidie wale ambao wameathirika. Sasa sisi kama ombi letu wamama wa Bungoma County, especially maendeleo ya wanawake, tunaomba kwamba Mama County aachilie Rescue Center, watu ambao wameathirika wapelekwe huko ndiposa wataenda kutunzwa vizuri. So indeed it is a blessed day that we have been blessed to have these visitors who have decided to do a humanity act for the people or the victims of gender-based violence victims, kwa kutuletea toiletries ikuja kusaidia, na kwa hali yote ile wameamua tu kutusaidia. Mimi ile chamba moja tu ningeomba wananchi ya hapa Bungoma,
na kwa nchi yetu yote kwa ujumla. Let us try to partner, tusaidiane, so that we make our community a peaceful place. Doho mamalo golo chik mondo mi ochung' chenro mag ochapa nyinge jogo manowal kaka commissioners mag IEBC kanyakla gi chenro margi machamo muma. Kata kamano doho yiene od bura mondo dhi nyime gi piedhogi ka mano koriwo koda ka jakom manowal Erastus Edung Ethekon. It is not premature or speculative. Anything that is done outside the Constitution and the law warrants the intervention of the court at whatever level of the process. And this court, as the authority, that pending the hearing and termination of this petition, a conservative order is hereby issued forbidding and or preventing the gazettement, taking of oath, or assuming of office by the interested parties, namely Erastus Edung Ethekon, Anne Jering Deritu, Moses Altara Mkwana, Mary Karen Sorobit, Hassan Nur Hassan, Francis Odiabo Odwol, Fahima Harvat Abdar, or any other person or persons as the chairman or commissioners of the Independent Electoral and Boundaries Commission. For avoidance of doubt, the vetting and approval process in the National Assembly may proceed but subject to this order. B. This file is hereby forwarded to the Chief Justice for empowerment of an even number of judges to hear and determine the petition pursuant to the provisions of Article 165(4) of the Constitution. Cause shall be in the cause. E kinde ni ma midhiero mar wuotho kwako gwenge mathoth e pacho ka kaluwore gi koth ma pod medo burore, sirikal ma kaunti ma Busia ochako chenro mar gundho apeyni ma e kor gwenge maromo kilomita 500 ka ward e kind ward 35 go idhi gernegi apaya maromo kilomita 15. Chenro ma kamano okelo fuong'ruok e gwenge mathoth ma alworano, to moloyo bang' jopiny kale midhiero mag wuoth moloyo e kinde ma gidhi ute mag thieth kod sikunde. Kata kamano, joriemb bodaboda e kar chung' od bura ma Budalangi okwayo sirikal ma kaunti ma Busia mondo los yorego e yo makare kendo mondo mi kik gikethre mapiyo. Kuna hata magari zinakuja kuchukua watoto hapa wakipelekwa shuleni, na tena maybe mtu anaweza kuwa mgonjwa. Ninaona ni kama iko na faida. Njia yenyewe imetusaidia kweli. Vile alikuwa amesema hapo awali, njia yenyewe ilikuwa hapa, ilikuwa mwitu tu, ilikuwa hakuna kitu, na hii njia inaenda kutoka hapa paka huko na tena inapiga kona hivi chini. Hii barabara imetusaidia sana hapa, kwa sababu hii barabara kitambo ilikuwa tu msitu, haikuwa inaweza pitika na gari yoyote. Tulikuwa na shida, hata ukitaka kuleta hata mwili kama maiti hakuna. Ikifika huko kwa barabara huko tunabeba tu mwili tunakuja nayo. Kwa hivyo sasa vile imelimwa hivi imetusaidia sana. Inatoka kwa ile main road inakuja inapitia hapa tena inaenda inakutana na ingine huko, inatufaa sana. We said that, you know, what we need is roads, and roads can only be measured in kilometers, and those kilometers can only be analyzed by what scope of work needed to be done. Because previously, you know, we used to hear things like maraming, I don't know, fuel, I don't know, things that have nothing to do with you because you are not an expert. So when they agreed that, you know, we need to change the way we were doing, with the same budget, we have been able to achieve what you are just saying. Almost over 500, just slightly less than 600 kilometers. Nimekuja kuangalia hii barabara vile wametengeneza, ilikuwa nzuri sana. Tulikuwa tunateseka zaidi ya sana, lakini tumepata kaunti imetuletea barabara ikaitengeneza. Sasa tunaweza kuja na bodaboda yetu bila wasiwasi na tukapita, tunatembea vizuri. Kwa hivyo tunataka tu atengeneze mapothole na yale yametoka kidogo. Jatend migao mochung'ne chenro makelowa kod mwandu mawuok Hassan Joho okone migao mar arita matie nam lolwe kod bad migao mochung'ne lupo mondo were gi tim masando jolupo matiyo kod gige lupo ma chik ok opuodho. Joho jiwogi mondo gimany yore makare makonyo jolupo go yudo kiluwa mabeyo manyalo reso sekta no. Jafwambo marwa Ali Abich keto e ler.
bad migawo mochune chendo mag lupo kaachiel kod obila mag Kenya Coast Guard machiwo arita nam lolwe osebedo kamako jolupo matiyo kod gige lupo maricho nam lolwe magichwe gi tiyo mach gige lupogo kaka yor konyo e bero sekta mar lupo. En tim ma jatend migawo mochune chendo mag lupo Hassan Joho okwedo mokalo ka okoni nitie yore monego tigo e loso kod jolupo matiyo kod kilwa maricho nam lolwe kendo mane dwaro mar piny owacho ma okawo gige lupogo ne wang'o kaka osebedo kadhi nyime nikech jolupo makamago bende keto mana geno margi e nam lolwe. My understanding is that as government we are here to help our people. Sindio? We cannot sit by when someone gets oppressed. Unajua mtu akitoka nyumbani asubuhi na aende kwa ufuo wa bahari, jua ikiwa namna hii inakupiga na unangangana na kutafuta maisha. You must understand kwamba hiyo sio luxury. Hiyo ni mtu kujitafutia maisha, kusomesha watoto wake, kupatia familia yake chakula. Joho mani olose dhawath machiche kachudi bura ma Homa Bay town e kinde mano twak kod jolupo motelo ne romo mar twak weche mamulo nam e krok ne nyasi man Madaraka Day ma higani ne okoni obila mag Kenya Coast Guard gi bad migawo mar lupo mondo kar mako jolupo matiyo kod gige lupo maricho to gichiwo lipot ne migawo no mondo sirikal omany kaka nyalo konyogi. Na niambie mtu yoyote, Coast Guard, nani, polisi, mtu ya fisheries, musichukue tu watu wa kama natumia neti mbaya muwashike afadhali muniambie tuwatafutie neti mzuri. Nitatafuta gavana, nimwambie gavana iko mpango hii, tushirikiane na serikali ya kaunti, watu wetu wasonge mbele. Jatend migawo no mani oten gi gavana ma Homa Bay Gladys Wanga kaachiel kod jotelo mamoko ne okoni migawo no bende oketo tenge omenda maromo milion 300 mibiro tigo e nyiewo yedhi mar reso ngima e kaunti ni. Tumeweka 300 million ya kupakua rescue boat. Na tumepatia contract Kenya Shipyard. You understand the challenges that our people face. Kwa hivyo wakati neti inachukuliwa kwa mvuvi, labda anabaki bila chochote. Ile neti mbaya inachomwa. Lakini wewe umekumbuka ya kwamba badala tu ya kuchukua na kuchoma, umewaletea ile mzuri ambayo pia wanakutumia badala ya ile ya kuchukua tu. Kwa hivyo hiyo pamoja na ile yote ingine ambayo umekuja nayo ambayo mimi siwezi zungumzia, tumeshukuru sana. Kaja bura makara chuonyo adipo kuome ginyawadgi ma Homa Bay town Peter Kaloma ne okoni jolupo matiyo kod nam lolwe onego mesiri motegno mar konyo e bero ngimagi. Now these people are the ones who feed us with fish. And they also feed those beyond our area. I'm glad you have come for the purpose of promoting what they are living on and what they are trading in. Victoria, as you are aware, the largest portion of it is on this side. And we want to welcome you every time. I know you are here to commence the beginning of Madaraka Day celebrations, which this time is themed around blue economy. And we are grateful that you are here to start it off. Kinde maromo mamulo weche mag nam chakro Yanga County Homa Bay motelo ne nyasi ma Madaraka Day Jumapil manyien jatend migawo mochune weche mag lupo dwani mondo migawo mar lupo kaachiel kod obila mag Kenya Coast Guard machiwo rita nam lolwe kik bed ka chando jolupo ka kono sirikal oyokore ma konyo jolupo matiyo kod nam lolwe. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Erokamano Nyakaramogi, wadhi e yweyo mar ariyo kapok wadhi kanyo. Molly Oloo kod Bruno wacho ni an orwa chief whip mar Lolwe wuod Uyoma Kobong winjowa maber kendo e yo makare. Nitie ng'amoro aparo noro kamachielo to biro nwaka kaeto orwa tai majority leader wuod Uyoma Kobong Rachar in bi wacho ni in kodwa to mogik kanyo jaka Black an notang'o bunga Pumbi Ruto tiyo nyowuoyo. Erokamano ahinya. Wadhi e yweyo pod waduogo kik idhi mabor. Amazing deals await at Mama Soko with Citizen Duka. Get skuma at 29 from 35 shillings, watermelon at 75 from 85 shillings, and long bananas at only 79 per kg from 89 shillings. It's simple. Dial *4
877*5#. Select the product you want, make your payment, and pick up your basket at any Quickmart supermarket near you. Fresh and affordable. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Kiki pari ewi bedo gi loch. Mak mana niti matek ibed jalno manigi lony bang'e to loch biro mana luwi. Oprah Winfrey. Grow biashara yako by using your M-Pesa till to get Fuliza Biashara. Enjoy easy application na instant approval. Ipate kwa M-Pesa business app ama dial *234#. M-Pesa. Ranyisi mag dang'ni mag paro nyalo bedo gi parruok mang'eny, bedo gi chuny monyosore kata bedo gi kuyo, bedo gi paro ma ok owinjore, bedo gi chandruok mag nindo, bedo gi pek mar del, kata bedo gi chandruok gi gombo mar chiemo. Many kony ka in gi kiawa ni paro ni ok ber. Wanyiso ni wadeo. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Build for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Miadik Machako Goal Nochake Clinic Chiro Maluka Tarwai. From there chako manyo investors mubiro to biro keto pesa to kwa chako ya Okoro Rwaka. Are you ready for your ultimate bucket list adventure? View Travel invites you on an unforgettable 4-day gorilla trekking adventure in Uganda. This package includes return flights, a gorilla trekking permit, ground transportation, and a community visit. Starting from $1,510 per person sharing to witness nature's rarest wonders. With View Travel, adventure yako iko sorted. Book now, lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Kodhi jime en riwruok moro mar ji giwegi e kaunti ma Siaya koro dwaro mondo mi rowere ma yawuoyi obede opara manyime mar chiwo puonj ewi ler e kinde ria. Ka giloso e skul secondary ma Ugambe e sub-county ma Ugenya, kama nobagie nyasi mar dhialo ler e kinde mag ria, apisas mag riwruogno omedo jiwo ni jopuonjo yawuoyi ewi ria nyalo konyo e duoko chien akwede e kindego. Bende giwacho ni puonj ma kinde ka kinde ne jok manyiri kaka ginyalo ritore en achiel kuom gigo manyalo konyo duoko chien iye mohiu e kauntino. En migao mane wachako kachiel kuomwa ma en japuonj no realize nitie gap e skul mane entiere. Kano neno ka nyithindo manyiri sasa ma gidhi malo to girango moko ok bi skul to ko nono maber to yudo ni sama gidhi malo gibi skul kech gionge gi gik mag mine mag borruok sama wadhi malo. Kawuono ni endi wabedo gi yawuoyi moyie bedo menstrual hygiene champions makoro nyiwa ok goneno marach. Wawuoye weche mang'eny, wawuoye weche mag menstruation, wawuoye weche mag social media, wawuoye weche mag HIV AIDS, because gima wantiere godo ni en a holistic approach ma watiyo godo mondo wakony godo nyithindwa mantiere school. Kawuono ne wawuoyo e wach ria to wang'iyo ni to
nyalo bedo nadi mondo joma mine odhi e riayo makare ma ok giyudo tuoche, ma ok gikoso dhi e tich, ma nyithindo manyiri ok okoso dhi skul. Koro kawuono en chieng' goyo koko mondo ji ong'e ni ria en gima ntiere, to en gima natural, gima Nyasaye manochweyo wa kamano, to en gima ochuno. But bende wapuonjogi wawacho ni issues mege dhi e dwe, menstruation, chanda ahinya jok mamine. Koro wan kaka chuo en marwa bedo ambassadors mar ladies mondo wamigi support ma wanyalo miyo nikech mato margi. Erokamano nyakwara Mogi kuom thuolo ni duto. Wachopo e giko mar weche manyien mag migago. Wachak watim kama saa 10 e weche manyien mag kagi kacha. Nyinga Milton Ochieng' Awuor, oriti masani.